Jalup gavana mar kaunti ma Migori Joseph Mahiri ochiwo siem ne kembe mag orak matimo tije ma omigi kod piny owacho mar kaunti ma Migori e yo ma ok ochopo e rang'iny ma owinjore. Jatelono nyiso weg kembego ni biro migi kum kaponi ok giti tich maler. Jojuma ni kod ler mar wach. Siem ma ogol ko jalup gavana ni e kaunti ma Migori Joseph Mahiri biro ikinde moko moganda e kaunti ma Migori osebiro ka ywak ni moko kuom jogo eko ma omiyo orak mar piny owacho ok timgi e yo mowinjore. Please giti gi jopiny makanyo to giti tich moro manenore. Tich moko kaka moko manyawa neno ka circulative veno kaka pi moro manogore cha mago gik moko adwar, because we must count for value of money. Value for money motimre nade momiyi mochuli. Koro wakwane jopiny momi tich kama tich nitie no gibed kanyindo, gibed jolwedo, giting'i gino nyaka time maber. Jalup gavana ni e kaunti ma Migori wacho ni giseyudo ywak kuom kuom jopiny ni mokum kembe ma omiyo orak mar gedo ok tim tijego e rang'iny mowinjore. That's the cries that we are getting. The money used to develop or to initiate these projects are taxpayers' money. This money is for the public. Therefore, any contractor given an opportunity or chance to do this project, they must do them to the satisfaction of the community. Mahiri wani chendogo mag gedo itimo kod omenda jopiny kendo ok ginyal yie mondo koro pesa jopiny otige yono mokare. And as a government, we won't allow the shoddy contractors who does projects and then they are not done to the satisfaction of the county government and to the community. They risk losing an opportunity of working with the county government of Migori. Kaka yo maneno omenda jopiny otigo yo makare, mokum jokanyogo mag ODM e kaunti ma Migori wacho ni koro giikore mar biro wuok oko kendo maneno ni chendogo mag gedo ma ochiw ne jotimo orak kod piny owacho mar kaunti ma Migori otim e yo mowinjore. Sani polling station wan gi dhano 30, e ward wan gi dhano 58. Contraction mora madhi timro nyaka otimre within those levels donge. Koro nwagombo ni jo party magwa nikech ma sirikal mar ODM gibed wang' sirikal maro mar ODM gima gineno kotimore marach kigiling. Kalore kod ywak ma osegol kod mokum jopiny ka otenore kod mokum jotimo orak mok tim gi rang'iny mowinjore. Jalup gavana ne kaunti ma Migori Joseph Mahiri wacho ne nitiere apisasgi ma oseore konde duto e kaunti ma Migori marango tijego mag gedo ma omi kembego mag orak ka bende bang' chol lipot maggi ma ibiro yudi ne ok otiyo yono makare idhi kawni gi okang' mar chik. The team is walking around across the county and they're going to do the list and evaluate all the projects that are under construction or completed. If we found that a certain contractor did a short job, that will have to handle it to the condition that it deserves. Ne wayango ni apisas mawuok e bad migaono mochune ng'iyo kaka itimo tijego mag piny owacho e kaunti ma Migori ma bende ong'ere kaka monitoring and evaluation osebedo ka ng'iyo chendogo mag dongruok mag piny owacho mar kaunti ma Migori e konde ka konde kendo ndiko lipot margi ka bende giko matieko lipodni ibiro chwale ni gavana ma Migori Ochila Yako. Juma, Ramogi TV, Migori.